Ramogi TV, Nairobi. Migao mar thieth e kaunti ma Migori ochako chenro mar puonjo kaachiel kod chiwo pim mar kute mag ayaki ne oganda to ahinya rowere e kaunti kaka yo mar duoko piny landruok mag kute mag ayaki. Kaka jafwambo marwa George Juma lero, kwan mar landruok kutego osebedo ka jimbore e alwora ma Nam Chumbi. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya makwan oganda mathoth odak kod kutego mag ayaki. Kan lipot yango ni maromo oganda 10.8 odak kod kutego mag ayaki. Kuom kwanne mag oganda modak kod kutego mag ayaki, nonro yango ni 25% gin rawere e kind higni 24 kadok piny. Migao mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni gima gikete mainogi en geng'o landruok mag kutego mag ayaki to ahinya kuom rawere ma e kind higni 10 kod 24. Ng'iyo prevalence onego bed ni ng'iyo ji adi man kod HIV ka kendo kidbo gi kwano ichako timo nonro moro bang' kata higni 5 pod ibiro nwang'o jogo ka pod gingima. So gima duong' kama onego bed ni wang'iyo ka jogo matiyo e field mar HIV and AIDS en ni ji adi manyien manwang'o kute mag ayaki. Apisa mochung' chenro mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wacho ni gisechako chenro mag chiwo pim mar kutego mag ayaki kaachiel kod chiwo puonj ne oganda e kaunti ma Migori ka gigeto ahinya rawere. Wapimo ji percentage marwa in terms of testing okalo tamalo 85. To ji temo bedo tested motan positive bende wamiyo yath. Rawere gamo kute mag ayaki nikech ng'enygi ok okawo HIV ka gima lich ahinya. Giwacho ni tinde HIV chalo malaria, en gima kada kon wango timo nyamonya yath. Ane koro lor school, wadwaro ni mondo waromo kodgi, wago kodgi mbaka, wanyisgi gik monego bed ni gitimo mondo kik gidonji gine i weche mag terruok momondogi. Lipot mawuok e migao mar thieth yango ni higa mar 2012 kwan rawere manogamo kute mag ayaki e kaunti ma Migori ne omede kod 1.1 ka ipimo kod higano mar higa mar 2011 ma kwan ne omedore kod 0.9. Migao mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni chenro mane piny owacho chako ma ong'ere kaka Undetected Equal to Untransmittable kod jiwo wechego mag pim gin achiel kuom gigo eko ma bende koro osekonyo mokalo e geng'o landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. Tek mar ARVs e Migori County okalo 95%, which is our target kuom jomadongo. Tiende ni ng'ama kute mag ayaki odhi piny kabisa e dembe ok yot mondo mi ng'ama chielo. To ji te man Migori mondo ging'e ni ka gimwonyo yath maber ma girich viral suppression ma wadwaro to ok ginyal transmit HIV ne ng'ama chielo. Nok moro Boyunga osebedo achiel kuom midhiero ma pod oganda mathoth e kaunti ma Migori wacho ni koro pod osekelo pek e kedo kod landruok mag tuoni. The youth, of course we're not talking about adolescents, but we're talking about the youth. They should have access to condoms. Pod chandowa e gwenge mamoko pod wan gi stigma. Stigma pod nitiere gwenge mamoko e Migori ka. Kuom mano pod dwarore ni mondo wamed wuoyo gi jowa mondo gi accept ni HIV nitiere. Nyaka sani maromo oganda 86 e kaunti ma Migori odak kod kute mag ayaki. George Juma, Ramogi TV, Migori.